gwenge kucho. Ndikruok ni to gicheko ka in jakanyo mar ODM ni en mar mondo mi chama obed gi mbii mare kaka pile. Tang'o mi uchako gi kuonde ma unego teku mani malo. Wacho Homabay, wacho Siaya, ang'amu uchako gi kama chama onge gi ji mang'eny ahinya, udhi kata Meru, Nyeri moro, uchako gi kuonde ma une gi ji chiegni ata malo 90 gi wiye. Ere tiende? Gimoro amora midwa timo nyaka bed nitie kama ichake go. To bende seche moko kidwa ikori maber kata kidwa dhi lo nyaka ichak kuma inie gi teko. Ok idhi chaka kuma ok inie gi teko maber nikech inyalo yudo kapok ing'iyo gi ng'wech kata ng'wech ichake kiyong'o koro kidhiye matek. Koro wan bende nyaka wachake gi kuon mabe wanie gi teko ka koro wadhi kuon mabet nyopok wabede gi jochama motegno ahinya. To bende adwa golo paro mar ni piny Luo kende ema ODM nie gi teko molo kuonde moko te. Nikech teko mar duond bura ing'eyo gi ji mose ndikore e duond burano. King'iyo orodha marwa, kaunti ma ji ose register mang'eny mogik en Busia, ma ose register jokanyono mag ODM gin 69.9. Koro inonga kendo maluwe en Kisumu. Siaya unge matop go. Namba 2 en Kisumu, man 64. In fact, Busia is 65, beach. Kisumu ni 64. Namba 3 en Homabay. Koro na Homabay namba 3. Namba 4 en Kilifi. Koro kwa chake gi Siaya ok wachake kuma party ni egute kumuno kuonde mamoko. Busia ma party ni egute kumuno counties duto te. Keche ma members wang'eny mogik. To kwa chake gi Busia, wachake gi Siaya. Kae to wadhi Homabay. Koro bang' mano bro lando kendo kumwadhiye. To gimwadwaro en ni wadwa ni jomatindo, ahinya jomatindo manyopo kobedo members kata jokanyono mag ODM, wadwa ni gidonjie chama kabisa mondo gikaw chama ni kaka margi, kech ng'eyo ni ODM ochung'ne gima kisuluongo ni social democracy. To joma social democracy nyalo konyo mang'eny maber mogik en jomatindo. Koro wadwaro ni mondo wami jomatindo thuolo gi teko mondo obed onywandgi e weche mag party. To mano ok nyal timore ka ok gi ndikore e duond bura. To utimo nang'o mondo mi ojende ma pach